konya di sababa kucho na. Gine jok ma samoro nyalo dhi dong nyithind kiye. Luoro bende nitiere ni jakom kodhi to samoro William Ruto dhi yudo thuolo mar yaro tiende malach e ODM ka. Mi odhi pango jogo mibi yier kaluo. Nikech koro jakom oeyo ne vacuum. To kama wach nitiere chuny wach Victor en ni gini en tho gi kuone William Ruto. Nikech ka jakom odhi to mana kaka iwinji wacho mabendo tenre gi mwabire weche manyo wuokie doho mag majority leadership ka. Tiende ni jakom dhi biro dwaro pokne e yiero masani manyocho timoreni to be gi yiero mambele. Koro jakom dhi bire table. Sani ing'eyo ni ponono ODM dhi chiwo deputy president e yiero mabiro ka gidhi bedo gi winjruok ma ok ang'eyo. Ponono ema omiyo wacho ponono. To tiende ni jakom ok dhi bedo e table nikech odhi bedo kodich. Koro nyalo chiwie ng'ato. To kodong' pacho ka to dhi betie mesa mar sidho kingi. Itieko. Ingeni we ni wacho ni pogori koda we ni wacho mondi bende yudi e gima di wachi okadwa tieko to kamano baba bio je kwa tieko an gi kwayo ne jika Fred madhi kucha tahinya hinya ne secretariat mar Raila Odinga for AUC to gi piny Kenya